Kisumu. Zablon Awange kaka jagoro mano makupet bade ma Kisumu. Wach ni mogik kaluwore gi thor wach makama dibedan. Erokamano kendo Sharon. Wachna mogik en ni sikunde timo gimiluongo ni cross borrowing e different accounts mantie school. Korka e-citizen dhi miyo principal ok nyal cross borrow nikech wakia ni pesa biro biro e account mane RMI odhi bedo tuition odhi bedo emolument personal emoluments kose mane koro dhi affect running of schools to dhi miyo nyithindo moko mapok ochulo makia chulo ok ni in gi pesa tikia chulo biro miyo ok gibi e school dhi e franchise schools. Mara dek en ni sikunde choko ga pesa moko be mopogore. An kaka japuonj geography seche moko nyalo choko pesa ma dhi golo tero nyithinde trip itero gi Nakuru gidhi neno wildlife kata gindo 2 days kata tero gi Mombasa. Kwatang serikal biro wacho ni pesa michoki sikunde go kata obed make drama obed make school trips make geographical tours ni be koro wadhi chulo e-citizen ni koro mago duto tere e-citizen. Emomiyo wawacho kang mamalo ni wach e-citizen ni nyaka watame sikunde kae mondi nikech kok watame ka sirikal oyudo ways ma kao pesa mar fees through e-citizen next time higa manyien ginyalo decide ni pesa ma skul gi ok romgi ba gidonje kanisa ba chak ketni ji ni koro chuluru sadaka e e-citizen gi tithes mae wabiro dhi kumarach kabisa ka ubiro chopo ni uchopo kuma chulo school fees nyaka sadaka ibiro chuli e e-citizen. Erokamano inya Zablon Awange kendo wagoni erokamano inya kuom mido thuolo mano mar twakodo ang'eni kapok atiko chenro makama wamanyo jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay kendo waseyudo Alia Beach kapok watieko bado kokamano Newton wachni mogik watiko chenro dibedang. Wachni mogik en ni watamre ok odhi chulo